Duol mochung' ne bago yiero IEBC ikore mar chako chenro mar goyo kogno kendo puodho jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero maduondo ma IEBC bago tarik 27 mar dwe manyien. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa, chenro mar puodho jochung'go e IEBC dhi timo e apisegi mana Kosele, Kiny kod Tich Ang'wen mar jumani. Odiochieng' makiny duol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC dhi chako chenro mar go kogno jochung' 12 madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero maduondo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Kaluwore gi duol mar IEBC, jochung' 7 kine chopo apisgi mane Kosele mondo mi ogogi kogno kendo puodhgi mar koro chako ayanga kampen margi motelo ne yierono. Ka moko kuom jochung' makine chopo e nyim IEBC oting'o jachung' Philip Aroko ma ochung' maonge kod duond bura moro amora, kaachiel kod Boyd Were mar ODM. Ka Tich Ang'wen jochung' mamoko 5 biro chopo e nyim duolno mondo mi ogogi kogno. Ma otelo ne chenrono, jochung' mopogore osebedo ka dhi nyime gilombo jopiny e kar chud bura ma Kasipul, kaachiel kuom jochung' go eko gi otiko mar Kenya Moja Movement Isaac Kiche wacho ni oikore ne yiero maduondo mibiro bagi Kasipul dwe manyien. Jothurwa abiro iru mondo gwedha abedan mana nyodo to kumagayo amakora matin tawinjo karomo jawinjo kawacho ni chung' gin gi chunga ura bok to dhi to kabidhi mana kian abiro dhi gi kura maune mumbeya. Jachung' mar duond bura mar ODM Boyd Were wacho ni oikore ne kampen mar yudo komno ka okwayo jochung' wetene mondo nyakwe kinde ma koro gidhi nyime gi manyo ombulu e gwenge ma Kasipul. My humble request is you come together, we unite so that we can campaign together, so that you can bring this seat to our party, ODM. As we campaign, let's embrace each other. The most important thing as we campaign is peace. We need peace in our constituency. We should have peaceful campaigns because at the end of the day, we only need one candidate. Magi timore ka jagoro mongirore e migawo mar rita kwe Dr. Raymond Omolo ne osingo ne rita biro bedo makare Kasipul e kinde mar kampen kaachiel kod chieng' yiero kane okwayo jochung' mondo go siasa mar kwe. I want to give the assurance not just to the people of Kasipul but to the country that Kasipul is one of the areas where we are going to have elections across the country. There are 22 other electoral areas across the country, and each and every part of this country deserves the highest level of security. As you know, today the country is facing a very stable state of security. In Kasipul, yes, there were previous challenges that we have had on matter of security, but you may have noticed, and you agree with me, that even the primaries that were done by the ODM party were not shrouded in the kind of violence that we have experienced in the past. And for me, that gives me the comfort that as we go into the by-election in Kasipul and the rest of the country, we will have a peaceful exercise. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.